Paro mar zoning kowacho ni jochung' e duond buche duto ma obalo kod sirikal biro yudo thuolo marom mar sero ombulu e gwenge duto ma pacho ka. Gachagua moloso e apisi mag DCP buore Nairobi e kinde mane orwako jaod bura ma Kamukunji Yusuf Hassan ma odar kowuok e duond bura mar Jubilee omedo ni en jalo mohero demokrasia kendo winjruok margi en ni duond buche duto mobalo gi sirikal biro yiero biro yiere mar yiero ng'at achiel mabiro fwadho bendera margi e lemo mar laro kom jatend piny. Effie Nyakidi nigi ler e wi wachni. En romo ma okelo kanyakla tend duond bura mar DCP, romo mar rwako jogo ma owuok e duond buche mamoko ka kawuono. Duond burano orwako jaod bura ma Kamkunji Yusuf Hassan. Hassan ma osetiyo tams 4 kaka jaod bura ma Kamkunji odar kowuok e duond bura mar Jubilee kendo chiwo puoch gi pak ne dala mare manyien ni ema nigi ng'eyo e wi kaka inyalo chwal dongruok ma pacho ka. Nimefurahi kujiunga na chama cha DCP kwa sababu DCP ni chama ambacho inataka uzuri, ni chama ambacho inataka mema ya Wakenya, ni chama ambacho inataka mabadiliko, mabadiliko halisi. Tuko hapa ndani ndani, safari yetu imeanza na tutakwenda mpaka tutakaposhinda katika uchaguzi na kuunda serikali mpya. E kinde romono, ogai ma DCP Rigathi Gachagua ochiwo chung' mare ewi siasa mar zoning kowacho ni en jal mohero demokrasia kendo kuom mano josiasa duto ma obalo gi sirikal biro yudo thuolo marom mar chungo jogegi kamoro amora. Winjruok margi kata kamano en ni gibiro yiero jal achiel mabiro fwadho bandera margi ne lemo ma jatend piny. Niambie vyama vyote, mimi ni mtu napenda multi-party democracy, na mimi napenda vyama vyote tushindane, kwa sababu itasaidia kwa voter turnout ya presidential vote. Mimi nataka niseme hatutaki mambo ya zoning. Kila chama iweke candidate pahali inasikia iko na umaarufu, na we welcome competition from our friendly parties in the united opposition. Let us compete fairly. Gachagua bende omedo goyo agoge kowacho ni duond bura mar DCP ema koro nigi mbi maduong' moloyo e kaunti ma Nairobi. Ma tok rwako bende jokom mopogore opogore mag Jubilee e kaunti ma Nairobi ni koro piem biro bedo e kind DCP, Wiper Patriotic Front kod kweth mar Linda Mwananchi. I want to announce today the DCP takeover of the Nairobi city. DCP ndio itavuma Nairobi. And the competition in Nairobi is between DCP, Wiper and Leader. Luckily, we are on the same side, all of us. Kwa hivyo tutakubaliana hapa na pale. Mambo ya Ruto na ODM ile ya Oburu, Nairobi kwisha. To kaka pile, omedo soko jatend piny William Ruto ahinya to e weche dongruok ma kaunti ma Narok ni en ema omiyo Ruto agenda. Ma biro bang' limbe mare e gwenge ma Emurua Dikir juma mokalo. Ulikuwa hapo tarehe 6 mwezi wa 3, mazishi ya marehemu Johana Ng'eno. Ukaahidi watu ya Emurua Dikir ya kwamba watu 12,000 wale waliondolewa Mau Forest utaweka pesa kwa budget uwapatie. Ukienda hapo kesho vile haiko kwa budget utawadanganya namna gani? Magi timore motelo ne limbe mag Gachagua e piny Amerka. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.